uche magwa ne jo IPOA Nyakomitah. Erokamano. Koro IPOA wan gi ofise aboro sani, lakini sani koro nyocha wamedo ofise ariyo e Turkana, Marsabit gi Lodwar. To ofise ma wan go sani wan go office Kisumu. Koro Kisumu handle 6 regions or 6 counties. Kisumu handle Nyamira, Kisii, Homa Bay, Kisumu, Siaya gi Migori. One go office Mombasa, mane Mombasa region. One go office Garissa. One go office Nyeri. One go office Garissa, awacho Garissa. One go office Nyeri. One go office Merube. One go office Kakamega. Kendo one go office Nakuru. Gi one go office North Rift Bay. Yes. Koro magi office wagi Nairobi Bay. One go office. Makoro jopiny nyalo chopo office mora mora to koro gola kata chwalo bura margi. Bende nitiere gigo madwarore. Kose gin bende ka gichopo kacha to nyaka gibed gi kana wach ni evidence. No, offices go ka jopiny man aluora ma kuonde ma wacho go nyalo donjo mar report case mora mora. Kaka luore ko gibiro magi report case to koro jowo mane ground bro nyiso gi gima is required monego beni gi submit. But also kingiyo kata website wa is also very interactive. Koro website wa inyalo make case through the website. Okochuno ni nyaka idhi office direct. Inyalo make case in the website. Inyalo report cases in the website either anonymous kata open. To kendo gima nyaka jopiny kendo ng'e ni apart from even making case in the website, nitiere be in our regulation forms mopogore ma IPOA osagolo mane omiwa teko mondo wagol. Ing'e ni chon forms kaka mag P3 nyaka idhir police ma police ni form. But no realize ni en gima tek seche moko ka police otimoni gima ok ber. To ere kaka idhi kwa form mar P3 kendo. Koro e regulation wan gi form mar P3 kata king'iyo in our website wan gi form mar P3. Koro inyalo download form mar P3 ni kata nyaka we office wa, then instead of going to a police inyadhi gi form ni e daktari manothiedhi, then daktari manothiedhi nyalo sign, then the procedure just continues. The same time wan gi form be mar postmortem. Ing'e very well ni seche moko kaka chon postmortem nyaka ikaw form either kwa police. To sani wan gi form mar postmortem na inyalo download form no be tidhi adhiya direct, then postmortem kan inyalo mana timore. Koro magi documents moketo available ne jopiny mondo jopiny nyalo tiyo gi form gi mondo cases gi be odhi piyo kaka dwarore. Clarice kaduke twaka wang'eyo ne kinde ma magi duto timore, wang'e ni nitiere familia ma jogegi no hinyore kinde ng'anyo, nitiere familia ma johera mage no hinyore kinde ng'anyo, e kinde ma chenro mano mar chudo koro dwa chakore ayanga sani. Be nitie